NAMLOLWE Odwadu 97.3 FM. Gusiepi ang'o mothothne nyalo chwanyo gusiepi, yani friend to friend, not relationship, friendship. Samoro antiere gosiepna moro miluongo na Nyango, wasebedo ka wan osiepe. Ang'o ma dichwanyo? Samoro in gosiepi moro ma in Otieno to in gosiepo Nyango, ang'o ma dichwanyo? Ang'o ma thothne iparo ni nyalo chwanyi gosiepni ahinya ahinya? Ang'o ma thoro chwanyo osiepe? Adwani mondo mi awinjie gik ma thoro chwanyo osiepe, gima miyoga friendship samoro nyalo rumo kata nyalo bedo gi wasiwasi. En ang'o ma iparo ni osiepi otimoni kata kitimone to nyalo chwanyoru matin kanyindo? NAMLOLWE machiegni wuod buoye. Wach pesa. Mar adier? Ayudo wach kanyendo ni komuni jowuotwa ni pesa. In ang'o ma dichwanyi gosiepi? Ang'o ma kelo chwanyruok? NAMLOLWE oyawre ahinya. Machiegni Edwin. Pesa. Ok iwinjri ko mano onge, mano winjruok onge. Gima ketho gosiepna nowadays en pesa. Mano Alex Onyando. Ang'o manyalo ketho kindi gosiepi? En ang'o? NAMLOLWE wuod Yeto, working as a monkey. Correct, karibu. Lit moromo. Ang'o manyalo chwanyi gosiepe? Ang'o machwanyi gosiepe? Ang'o machwanyo ga osiepe? NAMLOLWE Yes, Steve. Machiegni oyawre ahinya. Hata gina. Nyakwara ruo mar tiengre. Ang'o machwanyi gosiepeni? Ng'ama keep secrets. Kasi winje kamoro kendo. Okethou nikech ok inyal trust kendo. Abiro nyisi kaini ni gik manyalo ketho osiepe en pesa. Okete in terms of gowi, gope, ketho osiepe. Mano e pesa mwawuoye cha. Aya, kuotho. Kuotho akia nene mawachi ni gima nyakwara ruo wacho ni endi. Duoko wach, yani ok onyal bedo secretive, ok onyal bedo gi wach moro mikone. Samoro trust niya, an kar gi shida tadhiro osiepa mang'ane konya. To in kosekonyi kata kusewuoye tichaki winjo wachno kamachielo. Kuotho noendo kata duoko wach kata gik makamago chwanyo ji. Gimachielo en relationships. Iwinjo in gi girlfriend ni moro to osiepi be kare dware kaeni. In gi boyfriend ni moro, osiepi bende kare iwinjo bani nonegi kia kure. Magi gik machwanyo ji kabisa. Kaito nitiere gimoro ma bende samoro ichayo ng'ato machiegni kode. Samoro ichayo mingi, samoro ichayo nyathine, samoro ichayo jaode, samoro ichayo sistane. Iwinjo kikela chaya kind jomohero. Tiboyudo ka samoro bende chwanyo osiepe mawacho ni ndurum kamano. Samoro osiepni ibo neno ni en gimoro matin but ito kare gini odonjoni ma koro wacho ni keep your boundary. Ka intiere gosiep moro to tema nena ing'i gik mohero kata gigo eko ma ok ohero mondo mi koro iluri gi lanes, keep lanes kanyiero. Dakika 26 adona